Okay. Yes. Okay. Kama wantie kama ganda nitie sani. Yes. Wacho ni kama ganda lu nitie sani. Uwinjo gitim mane? Kama ganda nitiere kwa go historia chakre 66. Okay? Majara Ramogi nowuok e sirikal. Yes. Wasebedo e gima kisungu luongo ni under siege. 66 Jaramogi opogore gi Kenyatta opog KPU, okay? Oloso KPU to kowuok to chaki ma igano mara moja omak ji modhuro. In fact ngama nokwong makini wuonwa Ocholo Gai Makanyengo. Ene ngama kwong ma Kenya ka. Bas ka ji sudo, okay? 66 gochiko February agwengo negi. Iwacho no to mtoka to moko biwacho no pogore. Okay. 69 mbuya to koro nega rando maonge pando. 69 Oktoba koro nek ma Kisumo. Okay. Kwa di 71 ochako mak jowa moko. Okay? Yep. To sudo kamano up to the time makoro wan ichako kata multi party majowa koro chako keto multi party. Okay. Wadwoko piny e kore. Okay? But king'iyo all this time ne wan under siege. Okay. Ne lawa, ne wan praying. Okay. To kama wantiere ni taparo ni thuolo moro koro yudore ka makoro ok wan pray. Okay. Owinjo wachak paro kang'ono predator. Koro wach juogi cha jowi aparo no winjo we chogo jowi. Okay. Wadonje chogo predator. To kata kamano sigweya to pod wanyalo gweya sigwe chi Ramogi ratengi michamo e mari gimodong kikigen mano sigweya. Okay. Ok wawe sigweya pakruok bende ok wawe pakruok. Aje kikodhi amo ng'eni